obro negi to ikia ni ene monegi. So afadhali itim screening inge gima dhi nyime, then life wire dak life mate koro nyakitema tema mondo I continue gi life. So screening ber mondo king'eyo gima in go, then koro ineno kaka itimo, and most of the time kata lumps ma iyudore thuno ng'eny jok ginga kata cancer, gin mana samoro hormones mati okuda gimoro, so igole agola, so kik jiluor. Ainya seyo no kapaka ber ni gimeki ok negi. Ainya ng'eni cancer in from stage 0 to stage 4. Inyalo yudo at stage 0 tichak treatment yo machon mana mapiyo piyo. Openjo kanyo ni penjo no ang'o momiyo ni chemo tieko thoth ji, onyiso ranyisi moko ma ng'ato oneno to owinjo otang'. To bende kwa loso kotende kod chemo bende samoro neno kaka loko dend ji e kind mamoko. To kwa loso ni kotende kod treatment mar chemotherapy. Chemo en treatment mager. To chemo kaka tiyoga, ineno cancer gin cells makoro odhi out of control. Gi nyuolore piyo. Gibedo mang'eny piyo. So chemo, komi chemo tich ma chemo tiyo ni o target cells magro piyo, onego gi mondo cancer no kik spread. So edendwa ni kata sama onge cancer, wan gi cells mamoko mabe normally gi multiply piyo. Kaka for example white blood cells, akiani walungo inade gi dholuo, gi samoro kata cells mantiere I dhowa, manie hair follicles kama ye wich donje wuok go, emomiyo ineno kata ka ye wich chot. Nikech koro sama chemo no o target the rapidly multiplying cells, okia yero ni mar cancer to mama na normal. Emomiyo kata side effects mag chemo go biroga kaka hair loss, samoro yudo ka ji yudo wounds e dhogi, yudo ka moko koro remo ni piny, nikech kamane kaka chemo tiyo. So generally chemo bro tuoi, nikech mago o interfere nyaka gi gik moko ma normal e dendi. However, chemo no koro ntiere yedhe ma imi e bathe matemo counter side effects go. Koro koyud ni white blood cells ni piny, nitie yath mimi mamedo ni white blood cells. To bende daktari kaka jal mosebedo ka kedo kod tuo mar cancer, hinya cancer mar thuno, nitiere ga seyo kotende kod cancer. Myths and misconceptions. Akene mage misewinjo, mage magin adiera, mage mok gin adiera. Masewinjo mokwongo ni ka in gi tumor to ong'ade to mule, ni mano koro akeni wawach ni muoch koro ni odwa spread, but mano ok adieri. Emomiyo kata jok moko luoro kata dhi timo test ni the moment imule ni ochako spread. Mano to myth. Onge gima chal kamano. Wawach ni I think myths moko mabiro koro en mana mari dhigi chiemo. Iwinjo ka samoro ji obukre ni ntiere chiemo moro ma kichamo to onego cancer cells. To mano ing'eni en myth marach, nikech iyudo ka koro ng'ato dwa weyo treatment